Nero kamano kuketo Ramogi TV ka buch jopiny chakore sani wendo modhial ni kod studio ka Mheshimiwa Kennedy Obuya men jakom mar UDA Homa Bay to gi Swaleh Omondi men ja siasa. Swaleh wachaka ni kodi siasa ni ochomo kanye kama kaluo kane kinene. Ero kamano Trevor. Mokwongo yie mos ni kwara monga jwang no imore and happy new year. Nyaka nende higa ni chakre poka donje Ramogi. Omiyo kawuono achopo Ramogi chak mar higa aduoko ne Nyasaye erokamano kuom mano. Siasa ma kaluo aneno ka nie trajectory maber nikech oganda moro wacho ni sirikal nyadiriyo to oganda moro bende wacho ni sirikal nyadichiel. Omiyo demokrasia waneno piny luo kadongo. Kuom mano dawach ni siasa orieko maber nikech ing'eni sama demokrasia nyai oganda nyiso ni oganda dongo kimawazo kiparo. Oganda chiwo thuolo mar yawo paro mar chopo kuonde mamoko manodin ne joma chon. Amor kaneno kata kaka wuono piny luo golo presidential candidate manyien mopogore gi mwana wang'eyo pile. Ading'eno nyola ka ng'eni president ma joluo golo en achiel. Batido ka wuono jaluo nigi presidential candidate manyien ilido walo ni kanyo. Omiyo trajectory mar piny luo e siasa adeno kore ong'alo maber ahinya. Okay. Kamano. Alright. Kenny nene nango. Era kamano ahinya odwa Trevor nyakwar guoko cha pesa. Yina akawi thuolo makende kaka wadwa ni moda mose joneno kod jowinjo magwa mar TV mar Omwageno man Ramogi TV. Jogo mawinjo dholuo mok joluo maneno program amosu nikech odiochieng' ma kawuono nyaka ne mwaka ni chakre ni kata tarik osere kamano happy new year. Owadwa Trevor siasa ma kaluo ma igane en siasa motedore kendo en siasa ma iye liet kapas. Iye liet kapas in the sense ni acceptance mar nindo mar ogai mar ODM jaduong' Raila Amolo Odinga pod omako chuny oganda. Ji mang'eny king'iyo mos, ji mang'eny pod paro ne baba samoro chalo gi modhi wuoth moro wang' noduogi. So king'iyo mano to ineno ka chunji nigi kihondko. Chunji pod nitiere kod parareyo gikia ni ji ochom kama nade. To king'iyo liet mantiere siasa mar ODM bende sani nyiso men normal sama transition timore ma ogai mar chama maduong' machale level ma jakomo nindo. King'iyo gi ndalo Jaramogi tulo ywakruok gi tuomruok nyaka bedi. To aneno mano ka timore sani nikech jope owuok mopogore madwaro mondo giyud space mar mondo mi gin bende ginyis ni giromo tayo oganda. So mago gin gik matimore kaluo sani. But most importantly e oganda kaluo aneno ka quite a number ji mang'eny jogo mapingo gi jogo masiro. Aneno ka ji mang'eny wacho ni gin gisiro Ker William Samoei Ruto kod gi madho ngere wacho dho Kiswahili wacho ni tutam. Koro mana manyalo wacho ni nitie confusion, but in all this confusion ji riwo ni ng'ama wan godo joluo wacho ni ng'ama oloro dhot gi meru e wuoru. Koro sani William Ruto wan kaka oganda mane moloro dhot gi minwa mane wuonwa maparo ni wan duto wan in consensus ni loch kod sirikand William Ruto ni mane me wantiere. Nitiere jomuwuok mabendo chung' moselendo but ok en mokwongo. Joluo osebedo ka chung' igni mopogore. Wan gorengo nosechung' kanyo. Bende waneno ka mogik. Osiepna mageno kabisa. Elido walo bende aneno ka no lendo. Mano ratiro mare. En mane majority ma joluo kaka nene wan ka William Samoei Ruto. Mano badier Swaleh. Joluo osewacho kanyakla ni gin do tutam kaka Obuya wacho. Ing'eyo mane momiyo wacho ni demokrasia donje luo mane onge. Trevor an jaluo
Ken bende jaluo. Mane gweng' ka bende joluo. To ng'ato nigi pache, oyiene wacho. Ken ok nyalo wacho nwa kawuono ni joluo wacho. Kowacho to wacho kende ni ene mowacho. Nikech kata an ok anyal wacho wach totam. Ing'e ni jaluo ne kawo instruction from one leader, mane Raila Amolo Odinga. Nyaka sama notho, an ing'e ni kama ne Raila okone joluo ni wachuru totam ne ok awinjo. Omiyo nyaka sani jaluo nyalo wacho totam ne, nyalo wacho one term ne. Raila nokowe ji kama ji wache totam. Ariyo ne mano, Raila ne kingship mar luo. Nyaka sani, kaka an Swaleh, I believe ni I'm a kingship, I mean a kingman in my own right. Mama Mandalacha, but in queenship in her own right. Sani onge ng'ama telo ne luo. Kore kaki manyo ng'ama nyalo telo negi, but nikech thuolo ni pod onge. Ng'ato wacho pache. To Dr. Buru Oginga. Dr. Buru Oginga otelo ne luo. Otelo ne ODM. To ker Odungiranda. Odungiranda en ker mar jodongo. Ok ker mar luo. En ker mar jodong luo. Ok ker mar luo. Mano ker mar joluo. En ker mar jodong luo. In guru to in kara Jakom Raila Amolo Odinga ni neno ken en ng'a. Jakom Raila Amolo Odinga mache mane koro Mesaya mar joluo. Pok wayudo mano. Pod wamanyo mane iye ka. Omiyo sani jaluo nyalo bedo kama dwaro. To bende ing'eyo sama i-support gimoro, nyaka ibed gi sababu ni momiyo i-support gimoro. An ka onge sababu na mar support sirikal, tabeda beda pingo sirikal. In gi sababu mar pinge. An gi sababu mang'eny sana. Nikech kiro kara Kenni, ngeni kendi ng'amo siepna sana. Ngeni Kenni, emano miya donje UDA. Kenni neno bataka. Okang'e ni isewuok. In isewuok. Nadar chon. Koro kine UDA. An aonge kuro. Sani en kanye. No. Podi kwang, podi manyo yo. An e chamba na machon, maluongo ni Green Congress. Kanye kama yuda sani. Niwe UDA. Mane chamba mano miya ticket. Abedo gi Ken gi UDA mangima, higni makalo 2-3. To kaneno ka bottom up economic model is working for our people. Okiwinje. Ok aneno kotiyo ne jowa. Awinjo ka thurwa kucho, pod oganda moro nitie. Ma pod nyalo nino kech. To nowachne ni ka in hoka, tidhi bedo gi supermarket. Pok ineno supermarket. Pok aneno ng'ama obedo hoka, mobedo gi supermarket. To mano ne giuso, bottom up. So, weche mang'eny mosetimore piny luo gi piny siasa ni. Miya nawacho nyaka sani, ni jaluo ka jaluo, imako mana kama mori, gi kama oromore kodi, emiywayo. Sirikal ber, ne ng'ama ber ne. To rach, ne ng'ama rach ne. To king'iyo mos, sirikal ber ne jogo machame. To japiny mok nyal chame, ok nyal wacho ni sirikal no ber. Ang'o miyo? Ing'e ni sama ng'ato chiemo, to nyako paka rwadhero nikech onyiedhe. To sama ok inyal kaka nchi pake chien kacha. Apana. Wadi kucho. Kuon wang'eyo ndalo cha ni ma is the mwelekeo maber gi jowa. But upon realizing nikech Raila Amolo Odinga nowacho ni wakonya uru jogi tich, sirikal ne dhi lwar. To kiki ng'ato bi wach to wabiro chiwo direction in 2027. And therefore kanyo ma pod warito. 2027 wabiro ng'iyo, be ok wabi ng'iyo. Wabiro ng'iyo kama wabetie. Sawa. Ken ng'ama nonyiso wach ma tutam ni. Seche wacho ni joluo wacho ni gin tutam. Ng'e gima danyisi. Owadwa ni en ng'ama pod tin. The biggest currency for growth of leadership en gimiluongo ni consistency. Mane momiyo ineno ka Raila Amolo Odinga had a near fanatical following. Nikech no cannot believe in something. To en consistent God. Owadwa ni adwa puonjore kon nikech pod otin. En ruoth masani koka chako chuo ilo. Pod ong'eyo kaka piny ringo. Adwa nyise ni number 1, e piny luo onge lakuna. There's no vacuum. Leadership ma joluo nitie gi different structures. King'iyo history ma luo, one called the Council of Ker.
ker ka nitie gi jo iluongo no gai ma o represent dhoudi mopogore e piny Luo. Te iye kanyo nitie nyaka gi representative mar vijana. E iye kanyo nitie gi representative mar joma mine. E iye kanyo e piny Luo ka nitiere ker mar Luo gi ogai mage. Ne nitie nyaka joganga kod joma koro piny. Manyalo go gagi mang'inia to kumwa dhiye cha yamo mage mabiro to wasigu mane mantie to inyalo king masichni gi e yo mane. Mago ne yude structures mag leadership maluo jogi pod nitie. To with the modern times king'iyo post independent Kenya kaluwore gi lony mane wabiro kelo manomiyowa geographical boundary gi administration mar uhuru ma wan go manyien ni. Jo ganga mane tich gi gin tich ne gin jolweny mane ne gin yawuoyi matindo maroteke gine mane gitelo mbele to ging'iyo ni wasigu ni kanye to giriembo wasigu to gimako lope mamiyo manyalo chiek ging'iyo wedhe manitie kod chiemo kod rech. Mano sawa Ken. King'iyo gigi ywak mar Swaleh ni bottom up ok ti akelo ni gini ok odagi akelo ni gini omislid joluo kanye madwa duoke godo ni king'iyo the modern times joganga makedo ne piny mang'iyo economic requisition kaka iyako mwandu mag piny kaka igero go oganda owene josiasa kod jolony e weche mag somo. To structures gi pod nitie. Ker mar Luo gi council ne nitie. Gin gi disputes moko matindo but odhi mbele. Josiasa nitiere yawuot Luo machalo kaka Swaleh gini kata pod gin dwedhi matindo. Adwa wacho ni strongly nyieni wuok Homa Bay, nyieni wuok Kasipul. Sirikand Ruto ni kidhi atemo mantie boundary mar Kabondo Kasipul kod Kasipul constituency. Ruto iga mokalo nodhi moyawo pi atemo wigodo atemo polytechnic ma en million cubic meter apar. Pigni otere nyaka godo ire tie dalagi. Gimodong ma William Ruto sitieko kore en last mile mar county government margi. Monego beno penjo ni to county government last mile connectivity mar pi ma William Ruto kelo cha chopo ne jopiny nade magi gimonego wuoyi. So konyalo wacho to nyini wuok Homa Bay kama wanitiere for the first time in the history mar Kenya e Homa Bay kama kata stima nolale manong'adi manodwok Nyamira. Sani Homa Bay lam uwuotho kamora mora nyaka walkways kidhi e port oger Koginga fish landing site kod market oger kidhi Ruma nitie development ya barabara chomo Sindo kendo chomo Sori Karungu kidhi Rusinga ring road 100% done kidhi Mfangano Island chiegni rumo. Sani for the first time in history ma joluo koka igero no madhi bedo handed over by Dumera Beach ferry public mar jopiny mabed miloso Kisumo. Magi gin dongruok ma kik wadin wang'wa mwawinj. Yo madhi dala gi ma Kindu Karabok Adiedo road chiegni rumo. It is over 52% done. Mano ma nyiso ni it is good the power of media ma national TV. Stand for a leader nyaki represent wacho ni wach kamarach to kamaber bende sira kato kwa kama rem nitie mondo pong. Kora dwa report authoritatively ni bottom up transformative agenda in Homa Bay where myself and this gentleman comes from. We have gained so much with that authority. Nikech ang'ama jatelo mogone kura gi jo UDA e Homa Bay County. Adwa nyisi ni quite a number of residents mag Homa Bay County. Be it jo ODM mobedo led gi governor ma Homa Bay. Wacho pile ni gin kama ne Raila owegi nowegi e sirikal, gibiro bedo sirikal
nyaka rom towards 2027 based on the implementation mar 10-point agenda. Gibiro review, do they move forward or do they change their position? But as we speak, gain comfortable called President William Samuel Ruto's government. But pok giwacho ni gin e tuta. Oburu wacho nang'o? Udhi wuoyo, udhi gomba. Wadhi wuoyo to sani? Gin e broad base. base. Mano kong'iso ni giwacho ni You understand? Ing'eyo siasa en chalo nam. Okinya bedo na janam mabi idwa ting'o ji ivukogo kucho tikia pimo yamo kaka ringo. Winjo ni Swaleh paro ng'ango wacho ni mokwongo Swaleh chama mar ODM. Swaleh mokwongo bende owe wuoyo ne ODM. Lakini koro ng'ia siasa ne te. En wacho mana Green Party. Alternative mane magin godo mopogore gi mar ODM. Mano to wacho. To gi mopogore gi mar UDM. Mane monego wuoye. King'iyo siasa ni Swaleh. Ang'e ni ino kin jachama mar Party leader ni bi nyiswa. Wagombo ng'iyo kaka oganda. Swaleh oduoki yar. King'iyo kaka siasa dhi sare ni. Riwruok mar UDA gi ODM ni. Bodhi miyo pach jo oganda luo lokore ni bedo two term. Kusupod mano ok dhi loko paro mar gima Ken ok owinjo kuma malong'o. An nyaka gi sani ok anyalo wacho to tam. And that is my position. Ok onyiso ni mbele ni bo anyalo wacho to tam kata ok wanya wacho. Only a fool lemo nyalo loko bongo, but as at now to pod ok anyalo wacho to tam. Ang'o momiyo wacho mano? Ok anyago to tam ne a government that doesn't recognize the young. A government manya wacho ni kao bunde go gotie nyithindo go. Ok anyal timo mano. Ok anyal yie na wacho to term nikech leaders are not performing in the lowland are dragging the public mondo wach to term. Igen to term ni en umbrella ma jo mok dwa teach ponde. Leaders mok kaluo mok dwa teach ma yule teach ma dwa ni mondo dhi ponde tie umbrella. Ko wacho ni achiel ariyo development mag infrastructure go timo mabe. Ok anyal tamora nikech ng'ama nigi wang'e bende neno. To macha haki. En haki makana ja Turkana nigo, ja Samburu nigo, ja Mombasa nigo, jomo be ben mana kode. Nyaka yud dara mawuothe nikech achulo suru. To kinyisa ne biro transform my life. E biro transform ngima ja pikipiki ja. Mawuog mabed gi tuk-tuk. Mawuog gi tuk-tuk mabed gi matatu. To mano kitimo awacho ni jamri yamo gozinga moja diere. Mana momiyo pod ok anyal yie gi wach mar two term. Nikech samoro kapok ochopo 2027 to mama mboga dhi bedo gi supermarket kaka nosingne. Samoro kapok ochopo 2027 to jaboda dhi riembo tuk-tuk. But nikech mano pod ok otimore to bedo kwane dalili nikech ji osechako wuok ewi geche. Iwinjo kanyo? Onge dalili mano dhi timore. Miyo awacho ni an kaka an wuon gi sani to kanya wacho to tam. Kendo penya ni party leader na. Party leader na ng'ama mungwana sani iluongo ni Hilary Alela. Wuoda Alela Kalela. Wuoja puonj. Mane party leader mara. To koro king'iyo gini Swaleh. Bedo mar jowa e telo ni nyiso ni oganda okonyore koso gin giwegi ma gikonyore koso jowa nyaka koro ng'e ni jowa manie telo go ging'iyo Kenya mangima ok jowa kende. Nikech joma penjo ni wan gi mbade giri gitimo ang'o, wan gi wandai gikelnwa stima kuonde te, to be gin gineno ni jogi tiyo ne Kenya mangima mok jowa kende, to bedo gi e telono omiyo jowa okonyore koso. Adoko ni Trevor, bedo jowa e telo ok okonyo jowa. Jowa go chiemo kendgi gi mon gi familia gi girlfriends gi boyfriends gi. And my honest truth, ja piny ma kawaida ma wuotho gi tiende oko kacha ma the majority manyo mambulu onge gi majogo konyogo. Iwinjo kanyo? Ang'eyo sata kana nyoro Ken ong'eyo ni Joshano okawo jika. Counties 47. Jaluo achiel oriatanda wuoyi. Seche go to jaluo nitie sirikal kendo pamo ni wan e sirikal konyi gang'o. Iwinjo kanyo? Oganda mamoko kani kawo kata na jie e police e lweny osojoge gi turi joluo mi ang'o adi mano ndiki jopuonj ndika joluo adi mano ndike puonj. So these things okonego bende wawach ni jowa mane sirikal ni konyo jowa. Jogi onge gima konyo ji kata achiel. Jaluo thone
kaka nosechwe piny en kinde gi Nyasache. Joma chiemo mayieng mapuki ng'ama denyo magwonyore mana gi pado. And for that reason an ok anyal support jogi kata dakika achiel. Homabay sani kidhi kata yath ok yud osiptal kendo ng'eyo Homabay. Governor oringo left right center go to town to kuti. MPs gi king'iyo wuotho hapa na pale go to town ringo mana gi chopa kuondegi. Japiny to nyithindo kwamo dhoudi pok odhi e school to gin gi bursaries. They cannot give it out. Why? Ang'o mi nyakwa support those who jomok nyal tiyo ne jowa. Ang'o mi nyakwa go to town e euphoria. To japiny mawuotho gi tiende kacha. Sani ng'eyo Trevor ibo yudo ka pesa madhi ne japiny in terms of allocation ma sirikal mamalo golo ng'eny. To japiny doesn't get that service. To kochopo samidhi go kura makore dhi nyumo mbolo jogi biro to pogo uleso dabal timi 1,000 katido kiwero ni ng'ano ber. To gima Ken wacho ni nyaka ing'i ni kata ka waseyo moko to nyaka wache moko madhi maber ni kata gavana ma Homabay makori luongo no dong nitiere ndeche moseloso, nitiere skunde moselos kanyo, nitiere kata ka wuono ne giyawo kambi moro mar loso gige mag riame ki nyithindo nikech nyithindo riembo nikech wachno be nitiere minene ka ber koso ng'ato ka tiyo to tiyo nade. In iwuon be mikwongo iwacho sani ni ndara to oselosi to ndara olosi to mano haki mara koro yie ni ndara oselosi to pod ok oti. In terms of performance in a scale of 1 to 10 kadwa chiwo ne Homabay County government as for example in a scale of 1 to 10 anya miye 2%. Homabay oge gima timore. To ndara motino to ndara mi wacho ni ndara ma Homabay mineno ringo mathindo go stadium with Sembriane manoloso to William Ruto biro tieko tika chuo ne William Ruto kanyo kidogo onge gima Gladys otime. Wewe nyane ni Ken wacho nani wacho dakika kidogo. Ing'eyo ok wanyal bukore wapako gima onge. Trevor 40 wards Ken Obuya ni ja Homabay 40 wards kawane billion shillings mose mi Homabay tipoggi okinyalo neno kata gira 100 million shillings per ward. I'm telling you the truth. To kipingo beti turo kacha he knows onyalo nyisi entiere ka uaka mora chilwa winja ne wacho na yo konyal bukro wa pama Ken ng'eni gimo mi penjo wach mar bedo jowetelo no nyiso ni oganda konyore koso oyo nikech mae osebedo mbaka ma lach. Ji wacho ni bedo jowetelo no konyo jowa to jomoko bi gipenjo kaka koro Swaleh giri to wacho ni konyo mana gin kigen ok konyo adieri ni kanye ka. Ing'eyo Swaleh no osewacho ka moluongo Raila Amolo Odinga ni Messiah mar siasa. Miling ni Swaleh en cognizant ni jakom ne nitiere kod wang' maneno mabor kaka tim mar Kenya obet kisiasa. Ng'ato nowacho ni Rome was not built in a day. Negere mos but awali saka sa isikigere to idhi mos mano chopo. Gima Swaleh nyaka ng'i ni sirikande ni wan jowanya. Ruto nobet Homabay kanobiro mokwongo manowacho ni or correct senator ma Homabay ni we wacho ni jo Homabay nomi kura marom apuoyo duong' kura chane rom go yieyo. But gima agree go kode owacho ni gik motimgo gin haki mar jo Homabay which is true. But gima dwa penje ni to sirikende mosekalo igni 50 kod 8 kapok William Ruto donjo 58 years kapok William Ruto donjo. Sirikende mokalogo nokwachulo usuru kaka joluo kaka jo Homabay nwachulo. Nitie gimiluongo ni goodwill of the government of the day and commitment of the citizens of the area. Wasebedo kwagwenyore kod sirikende mosekalogi. Mane momiyo there is wisdom. Jakom osebedo katimo a silent arrangement gi sirikal of the day from 1998 koloso gi Moi. Otkelo Kibaki momiyo loch joma sao gwenye mudugo komanyo katiba manyien ma 2005 modhi momanyo sirikal momaye 2007
ma Kenya nuti marach mare muchwer ma giloso sirikand barwa bar nwaneno ka ywaruok nitie to en e sirikal. Bang'a kanya 2013 14 mane jakom gi joluo nokobede e sirikal. 2017 ochako timo handshake kod Uhuru Kenyatta. Sani jakom kane pok onindo notimo broad base kod William Samoei Ruto. Otimo nikech ang'o? Nikech ong'eyo niya citizens machulo osuru mo represent ka nigi ratiro, lakini there must be a commitment with the government of the day. Mane momiyo wan kaka joluo mane sirikal ma jo UDA gi jogo mane broad based kwayo maduong' en ni the next formation mar sirikal mabiro ni wabed part of government making. ODM obi, mane omiyo William Ruto wacho pile ni we need a stronger ODM. Equally, we must also build UDA. To be neno ka ODM otegno. ODM by all standards, ODM okinyal igno. Kija tugo maber, to nyaka ing'e ni ng'ama idhi gogo mpira cha. Girwako wuoche mane to coach gi en ng'a. To giringo gigo mpira nade. Wan kaka jo UDA, wang'eyo ni jotugo wadwa magin ODM gin up to the task. Our prayer ni divisions gi misunderstandings manitiere gi urum manyaka piyo kaka nyalore. Our commitment ni wadwa fast track 10-point agenda kapok ochopo giko higa ni mondo wa implement gi mondo kwadhi bedo gi pre-election pact gi ODM to wabed ni koro wase commit quite a good number of winjruokwa manu wawinjore gi Raila kapok jakom onindo. Gima dwa wacho no wadwa ni katiba ma Kenya ma 2010 nobedo informed gi katiba machon by repealing section 2A mano los 1991-1992. Wan gi gimiluongo ni social multi-party democracy practice. Mano yiene kendo miye mbi mar wacho duonde gi party nature. En kaka ja Green Party gi party leader mare ma is my good friend kendo nwasomo go di primary. Jaduong' Hilary Alila. Ginyiwa agenda margi ni to gidwa tero joluo kanye. Ok inyal keta ni yie ng'ato. Yiwa mar jo ODM mar broad base gi mar jo UDA ni. En odwa mana nago kore ge ngai mondo hobere moloyo nyiswa ni yie mane men go ma alternative kaka Green Party to gidwa konyo joluo nango. That is what I would love to hear from him. Okay. Entiere ka endi ka ber rango makoro nyaka timre sani. Ing'eyo Ken kelo debate monego los ne kinde ne. Nikech ang'o ma e thuolo ma e sa Ken kelo debate monego los ne kinde ne. Ing'eni wan kaka chama pok wadwaro bedo president. Pok chama pok wadwaro bedo president. Political parties iloso to get what? To capture power. To capture power. So, power wanyalo capture kata kon president. Okay. Yes. We can capture power. Lokruoge mage moneno nunego timre. E chama wanyaka samo wueni. Wadhi bedo gi alignment gi formation madhi loso serikal ma 2027. Main opposition masani. Opposition masani. Kenya kuriuru gi jomoko. Opposition masani and so long as nigga chagwa ni opposition atoka bedi. Mano kende gimo kanyal timo. To kupo ninga nakana ni opposition no taburo bedo. To kata William Ruto ni. Baja luma na bedo go kupo no timeza. Gigo manawacho to kopo ni pod en single after single single after single mane moka dhi bedo sani koro wadhi Singapore kiyie gi wacho Singapore boro terwa Kiharu monde Singapore is too far ugongo terwa Kiharu dangi di Singapore nade kidenyo jaluo da Kenya wuotha kataro mana lwete sani wuoga ne ka diane town ka jogonge kata fare bagi dige mier town ka mano Singapore ok nyalre yeah. Iwinjo kanyo ok wanyal dhi Singapore kapod jotendwa kwalo piny kaka kwalo piny ni okungu teknwa gini kono nwa dhi Singapore ok wanyal dhi Singapore kopo ni pod jotelo prioritize giwegi pesa japiny en ringo kode ndege imiolo kode inda to japiny to onge yath osiptal sani kidhi Rachuonyo mano koro dalawa Rachuonyo district hospital ilo ni Rachuonyo level 4 kanyo kata mana Panadol kata mana gloves okinya yudo
ka in gi ng'ato nyalo kanyo kiny odhi omany kata gloves mirwakano kaka mani rachuonyo level 4 stall ok onya yudo to jotelo to ringe kor piny Shami wacho ni Shani okwal pesa ne kor piny te onge hospital manigi pesa sa ok tine jowa e kor gweng tidana go tuta aje how we must propel leadership mar pro people not pro leaders the moment mwawe jotelo gi ni gin koro gisewacho ni tutam to gin sawa ok wayie mano gimo kanya yie ni jaluo bendo dogi opposition jaluo must be in the government but must correct the government from within iwinjo kanyo mano be gima katiba wacho mano be you must correct the government from within nikech kara wuoru e dala kopo no wuotho duk to kiwe wuotho duk tiriembe idhi manyo ni baranget kata leso moro to umorego isi babi wuotho duk sani jakom keno Obuya ni ok gidwa kono president the right thing to president wuotho duk no you're scooting me idhi duoke do iwinjo ok gidwa kono jaduong' ma wuon piny ker ni jowa payslips gi bedo raided payslip omer mok nyaka konyi sani kija tich sirikal ok nya konyi sani kata NSSF bende idhi ng'aw kendo iwinjo gi kabila so jowa ok dwa kono the president the truth ineno kano walo ne tiyo jaduong' walo ne tiyo gi president William Ruto kane kanyo ber ne Saidi do medo bet mo medo tiyo to feel ni gimoro is not being done right okoni embe kare owuogi odhi temre gino mano is a symbol ni things are not right kanga maneno nikech okinya nyisa ni kama ber michieme maber ma things are working right inyalo wuokie iso no walo no osefwenyo ni gimoro is not working right there omiyo walk out omiyo jowa must change from the narrative mimiyo gi 1,200 tigo totam to ngima ni makinti compromise okay Ken bukuero jatelo ni weche moko ntimo ok dhi maber kata kawuono nwanene e gazet sha bilion 11 okwal tiyo joma ywak ni pesa ing'ado gi pesa mang'eny ahinya ogene kuma pesa dhiye wach mar mibadhi be pod nitiere nyithiwa gi chomoko nomoko pok odhi sikul kata kawuono ni migos ne nigi jo od bura Naivasha owacho ni atamalo 96 osedhi sikul jo od bura wacho ni gino ok nya chopo kanyo nikech kumwa nyithindo pod omok e ot be nitie kaka ung'ise ni weche gi nitie moko mok dhi maber jaduong' wan ng'eni unoko bedo coerced personally as the UDA chair for Omondi and quite a number of my people unge ng'ama nomiyowa pesa mondo wa support William Ruto unge ng'ama nogowa kata opusho mondo support William Ruto wa support William Ruto knowing very well that is not perfect knowing very well ni unge gimolose piny ni ma atamalo 100 en kare gimora mora nigi berne kod nyawne mane momiyo wasego kogono mwang'iyo ni leaders magwa ma wan go sani king'iyo gi chien historically kama joluo wuok wayudo ni gir William Ruto ni ber en gir iwacho ni wan jo karibu to wan jo karibu mideo wan jo karibu for the first time in history ma joluo nyaka noyudo independence ko kwayudo ja finance minister ma finance gima dwa kwayo ma ya agri kode ni joluo mosemi mbi kod teko gilemo magin godo gitem in every available way kaka neno gitemo cha aneno ko pia wanda ringo kitu sitima kamora mora aneno kare mundo molo godo ne mond liete everywhere dagom ndi mbadi bendo donjo kod gi team ong'iye kaka ginyalo facilitate mon gi vijende mag luo mane gi riwruok madhi mbele mondo revolving funds oyudre e luo mondo gimi William Ruto tich mayot but I don't report authoritatively ni sirikand William Ruto omiyo wadwa ni chien kacha wacho ne maringo kod igni mokariyo madhi adek
owadwa ni ne winjo maber obet ka awacho nikech ang'eyo kaka ne lwetwa gwenyore kode obet ka mana omiyo adwa nyisi ni en gi ratiro bende mar dok e Green Party ema ni gima odhiera godo nok owacho maber ni political parties bedo formed to capture power. Meanwhile okia kata odwa capture power koso odwa timo ang'o Wuduma Nudino ne Swaleh do biri. Swaleh ne mana de maber. En mana niya. En haki mare mar dok e ode michoaye, which is okay. Yeah. Gima dwa wacho madwa wanyis joluo madagombo wadwa ni gi party leader mare. Wawek kita no wan wakwera gimora amora. Gima nitie wan kaka jo UDA wan gi internal mechanisms. UDA kama nitie MP Musi chung senator manandi ma wuod lang'o kendo pok noweyo to osegoyo ministers mag UDA kendo goyo to wacho ni gimiluongo ni positive constructive criticism. Opingo gi katiba mar chama, katiba mar pinyni. Tok wach ni koro wacho ni sirikande rach. Pinpoint mana nyao ma individuals momi obedo charged deliverables magineno ni ok be kare. Mane momiyo kata wan bende wan jo UDA kata sani awacho number 1 akwaye national TV ka ni the CEO of the government of the day and Dr. William Samoei Ruto enigi agencies mobedo charged gi enforcement mar mako jogo moketho pend chik man oko gimatiyo ne sirikal. Kanitiere na winjo ka chien kacha ng'ato wacho ni affordable housing gimoro bilion 9 lala. Wadwa ng'eyo report auditor general cha. Number 1, the mother body mobedo charged gi oversight and the legislature. The legislature kanyo joluo manogo 6 piece nigi representatives jogo masit e committees mar public investments kod public accounts committee ang'o magitimo. To bende ok wanyal bet ni wan joluo mwaketo mwayiero jotelo tijigi en mana penjo national government kende to penjo local county governments ni pesa mimiyo gi bilionde ka to gitiyogo nade kochopo madala. Nikech wan gi 48 governments, 47 county governments and one national government. Gin independent and interdependent at the same time. Okay. The allocation marwa mabiro pinyni. Otiyo nade. Wadwa neno ka leaders magwa. Wuok kaka waneno senators mag pinje mamoko balo kod wegi. To kochopo ne wan wapenjo mana mamalo ka to piny ka ok wadwa penjo. See no evil, hear no evil, speak no evil. We must come out of that. Okay. Swaleh wach mogik miwago sakoro mawang aneno ka makamu wacho ni Trevor nyis na joma in godo e studio go ni Ruto en 2 term. Kendo kinyisa kendo Obuya ni wiye ler kilometers per square mile. Makamu ni weche. Mano director ma broad base. Ing'eyo an seche moko nya yie gi nyien ni gi owadwa ni partly da yie kode kinde duto nikech mane demokrasia. Nitiere one thing manyaka acknowledge kapok awuok e TV ni, that one Dr. Raymond Omolo matiyo ne sirikal mar piny Kenya kaka permanent secretary mar national administration konyo Chiliel at his personal level. Omiyo ayie kode mano okonyo jopiny mamond liete kaka Raymond Omolo o kaka sirikal. Omiyo med bedo gi chuny no otim mano ne joma moko bende. Oganda wagi madakon gi nikech koro kinde oserumo. 2027 ibiro miji blank check tifil. Ibiro go kura kalore kaka ne idenyo. Jotelo be biro go kura mana kaka nende gi yieng. To maduong' ayie gi ken ni kik waketu focus marwa e national government kende. To an taketo wanga e national government to kendo county government jaba kete wanga. To nikech sirikal bodo wadhi form kaka green nikech ade kawo kasipul gi Green Congress Party. Wadhi capture power makasipul no. Piny Kenya sama biro dhi ombulu wabeduru kwa yaw wangwa saidi. Okay. Nikech pesa dhi tugo ka pesa makore lach.
kech kata sana osechako ringo kiko kura ne wach pesa miyudo sani tidhi thagori moingo nikech ma higni ma ji ochandore piny Kenya mapok ne ji ochandore nyaka ne nyuol piny Kenya ka Okay. Aye. ka ok kamano Nyasaye ogwedhnagi wiya wil driver ing'eni joma neno wa gibe gin joherawa Yeah. wago mos walalo jaduong' Okindo e piny Koyugi kacha jaduong' maratipa ahinya mano wuora kendo mano supporter na namba 1 Nyasaye oket chunye kamokwe jowa duto wakoyonegi hawi maber mar tero higa nyime Ramogi mangima bende wakoyonegi hawi maber mar medo tayo chenro machalo kaka magi ne ogandawa wamedo explore thuolo manitie mondo mi jogo ong'e what is right and what is wrong ka kamano kendo Obuya sirikal de aleng'a baba waduga gini warie sirikal e opara. Okay. Ken, wach Ero mogik. kamano ahinya owadwa Trevor. Gima dak kwa oganda Luo. Lweny okidonje moking'iyo mokioro scouts mong'iyo mbele mong'iyo ni to wasigu nigi mbi machal nade. Waseng'iyo kaka siasa ka osetimnwa siasa mar akweda kaka oganda. Ka William Ruto ka beto yawonwa dhot omiwa kona moro manyalo miyo wabedo gi miluongo na sense of belonging kaka community. An kaka jakom ma UDA abiro keto tesre sirikandwa ma UDA mondo mi o implement gich mane tija implement gik man wawacho watimo ne jopiny. But adwa go kendo erokamano ni sirikand UDA ma William Ruto kotelne gi yawuotwa ma yawuot Luo matiyo ne William Ruto sirikande ka ni wadhi maber. Adwa mana jiwo jogo moyier e kombe mopogore e piny Luo ni watine jopiny. Namor ka neno e mbui ka MP Marangwe oketo minister mar education tesere ka gine bura Naivasha ni agoni simu okimake aoro ni message okidwoki to ambe an jatela represent jopiny da gomb ni seche moko gima penjo ken personal en issues mag jomo ora mane spirit magombo neno godo jotelo moyier ka Luo. To mogik Trevor joluo wagoru tarubin wang'ni 2027 beginning from Karachuonyo kama wuoke constituency wabiro go mbaka gi jopiny gi joluo moko wago korwa mondo mi jopiny obed gi teko mar yiero jotelo kendgi jotelo ma ng'iyo ni joluo gi jomoyiera ok ng'amo ting'o bada man gi teko ng'amo gona kura momiya mandate cha man gi teko. Erokamano ahinya Mheshimiwa Kennedy Obuya jakom UDA Homabay gi Swaleh Omondi jasiasa. Erokamano ahinya jakom kodwa mbaka kaka wuono mane kama wawe chenro moro mar buch jopiny odwoko no. Erokamano kupir Ramogi TV kan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok ocha pesa manere bana idwa tigori ga dipo